Kinde mathoth jonyuol nitiere kod pek e chulo school fees ne nyithindgi. Jopuonjre maromo 372 masomo e skunde kod kuonde tiegruok mamoko to wuok e kar chung'od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay oyudo sir mar school fees maromo $1.2 ma koro dhi konyogi e sombgi. Omenda ma kamano nochiw ne jopuonjrego gi Dr. Ramadhan Abdul e bwo riwruok mong'ere kaka Dr. Abdul Ramadhan Foundation manochako mar jolo somb jopuonjre mawuok e familia ma yutogi ni piny. Chenrono bende ne geto jopuonjre awards duto e kar chung'od bura ma Karachuonyo madonjo grade mar 10 to jonyuolgi ne pok ochulo kar yudo thuolo mar chulo negi fees e skunde manoluongie. Ung'eyo kaka pile ni Karachuonyo kaendi kata Kenya mangima nweng'o marwa opogore koni gi koni. To gima ng'eyo ni Nyasaye bende miyo ji risiki mopogore koni gi koni. Ka Nyasaye omiyi risiki matin, Nyasaye nyisi ni kaber to ipogne nyawadu ma ok oyudo, nyawadu mochano. Mae mano miyo akwayo jo Karachuonyo ma nigi dwaro mar school fees ni mondo gin bende gikel lek margi, gikel kwayo margi, gikel gombo margi e ofisa ka. Jopuonjre motiyo modhigo skul kawuono wachiwo ne pesa maromo $1,238,000. Watimu gini free, fair and squarely ma wa make sure ni all corners of Karachuonyo watimu gimiluongo ni balancing. Watero nyithindo mondo nyithindo dhi som ma ka diponi dwaro kamoro mar dhi skul moro machielo to ka chiemo yudo pesa to dhiye to as at now ka in gi pesa mathin kata kionge go dhiye local school mondo mi konyri. Koro gi thuolo ni pok nachulo kata fee molong kata balance ne pod nitie tabedo jamora ahinya mayudo no odhi ting'a malo kaka Nyasaye oyie mondo kaka Abdul nyinge be ting'a malo ang'eni ruoth biro ting'o wa malo kode.